access because of the landscape. Jopiny e gwenge ma Rongo, West Kanyamkago, Kamagak e kar chung' od bura ma Kasipul kwayo sirkand kaunti ma Homa Bay mondo oyie ogernegi osiptal e gweng'no ma giwacho ni pok ne obedo gi osiptal moro amora ma ginyalo yude konyruok. Giwacho ni gin kod lowo mowinjo bed ni igere osiptalno mondo giyude konyruok kaluwore gi tuoche mosebedo ka chando jopiny e gweng'no. Ali Abich nigi ler mar wachni. Sirkand kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto okenge mopogore mar bero sekta mar thieth mondo mi jopiny oyud chenro mag thieth e yo mowinjore. Kata kamano, nitie moko kuom gwenge e kaunti ni ma jopiny pod yude pek kaluwore gi onge mag ute thieth machiegni kodgi kendo chunogi mondo gilaw chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi. E gweng' mar Rongo Obuolo West Kamagak Ward e kar chud bura ma Kasipul en achiel kuom gwenge ma jopiny nene pek mar yudo chenro mag thieth e yo mowinjore. Adieri e gweng' ma wantiere ni iluongo ni Rongo Obuolo area ka en gweng' ma onge osiptal machiegni. Dhano oganda modak kaeri osebedo ka nitiere kod ng'ikruok e yore mag tuoche kaka ginyalo chopo osiptal ok osebedo negi mayot. To wagoyo mondo mi jogewa mantiere kod chandruok mar tuoche ma ok nyal yudo thuolo mar dhi osiptal oyud thieth e gweng' kaeri. En adieri maonge kiawa ni chan nyalo timo gik mathoth ne miere kaeto goyo ji piny. To adieri mabende nitiere makelo geno en ni ka oganda ni ngima e yore mag ringruok to gin gintiere kod ngima maber bende pachgi nyalo paro maber. Jopiny e gweng'ni ahinya to mago mani kod tuoche madwaro thieth ma kinde ka kinde ywago pek mar wuoth ka gilawo chenro mag thieth e kar od thieth mar piny owacho mantie e boma ma Oyugis kendo gisiko ka giketo geno margi kuom riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka tero negi chenro mag thieth nono maonge chudo. Koro akwayo oganda kata mana e area mani ka a chunya digo mani de wayud kata dispensary moro manyalo bedo e area ni mondo mi okonywa nikech wan wabor kod Agoro kata kaka ing'ado aora kata samoro tuo ogo ng'ato gotieno onge kaka inyalo konyori. Gweng'wa ka gima area ni mar Kowino kama wantie ni wabor gi osiptal man e district koka makalo kuonde malo kwadhi wire loka ma mine madongo ok nyal kalo yo gi nyithindo. Ka Nyasaye nyalo miyo osiptal moro kama wantie ni nikech kata wuon lopni oyie kwanyalo yudo means moro mondo oger osiptal e lopni. E riwruoge ma osebedo ka siro thieth mag jopiny e kor gwenge wacho ni nitie jopiny mathoth ma osebedo ka lawo thieth kuonde maboyo kodgi ka dwaro margi en mondo sirkand kaunti ni omed tero chenro mag thieth nyaka e kor gwenge mondo mi okony jopiny. To watemo ng'iyo areas ma osiptal nitie mabor ma kidhi tiyudo ka ok yot mondo ji odhi mayud thieth nikech distance mantiere kuma osiptal nitiere. Ma ema e nonro mwasetimo to kendo ma kela e kwayo county marwa nikech health is devolved ni mondo ging'i ane yo ma thieth nyalo chopogo machiegni ne ogandawa. Ging'i ka wanyalo bedo gi dispensaries moko matindo kaka koro kama wantie West Kamagaka ka wanyalo yudo dispensary moro machiegni ka to nyalo konyowa mondo jowa yud kuonde ma ginyalo yude yath machiegni.